Machiegni weche mag tuke apisas mag riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF dhi nyime girango rang'iny mar pewe mag tuke mochan ni biro tigo e tuke mag pinje Afrika AFCON. Apisas hotel ni kod Halid Nassar norwake pacho ka jatend migawo Salim Mvurya kopogore gi alap matalanta mane girango nyoro. Apisas go biro dhi nyaka e pewe mamoko kamoting'o alap ma Kipchoge Keino e kaunti ma Uasin Gishu. Piny owacho chiwo singo ni pewe ma ochan ni biro bago tuke mag pinje Afrika higa manyien biro rume wang' saa kendo biro miyo Kenya thuolo makare ma bago tuke go kachiel gi pinje mag Uganda gi Tanzania. Nyakwara mogi mano emokelo e giko mar weche manyien chenro mar Ang'ichwelo. Warom koromo saa 3 chenro mar Oimore. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaluko marwa ne Liz Otieno.